Kwa mgejongo sekalo dakika deka gabiri nyiso ni wadonjo ayanga magazeti okinyi makawuono teneno antere kai kod jafwambo Raymond Jowi modak thuolo makende mar mondo mi wanona kata walid ni gazeta mano ma Daily Nation kaachiel kod The Standard wasinyisi manitiere e gazede ariyo gi kaachiel kod dada okinyi makawuono gazeti wachago okinyi makawuono ndwangiane ni to en ane maomi pek mar mondo mi inen nyaka jwa moro ma itero okinyi makawuono ine ane gigo monde bilion Ruto budget do rekomenda mane odhi no kata no godo yo ma ok ne kare ma prario koda dek koda ngwen adono chako gazette makamana ya kod gazette makamana mar mi wangiane ni to menda ne olali chalo nade to kapok odhi kanyo malo kanyo bende kora no kod kanyo ni uphill task for CS nominees amid public objections mano koro teacher ma jo tend migepe ma ogwel biro bedo godo kata bedo ni moko kuom gi jopiny kwedo Raila Odinga bende odiochieng' manyoro kwayo mare mar bedo jakom mar AUC ne ochwala odiochieng' ma nitiere kae kaka omenda ne otigo de ne budget mar ikomenda mar 2020 adek 2020 timore kinde makoro mar chikomenda sani koro miyo choko menda bilion 344 ma onego beni ichoko e usuru manyien mano onego beni juogo jopiny mano koro sani onge nyaka gi sani Raymond kama na inya wacho ni ma omenda tigodo sasa kata mano kutigodo mowinjore gima okuongo penjo mokwongo ni kare omenda nitie nikech oti kode ma ok ber matiende kare mokwongo omenda nitie tido ka jatend piny Kenya kaachiel koda jotend migepe meke osebedo ka ywak ni omenda onge ne giyudo agulu manono to ido ka gik ma oketi kata mano tigodo yo moko dhi kare gin gigo ma ok ochuno ahinya ne japiny madwaro king'iyo moko kuom gigo ma iwacho ni notigodo omenda moko dhi kare ido kaka hospitality en gik moko mitiyo godo kaka gichiemo kuonde nindo math gik ma miyo ji mor fuel gik ma ne gitiyo godo weche mag wuoth gi maka ido ka samoro kaka jatenda migmara dhi kamoro kata ka moko kuom geche ma gin godo gin ma mathuth ma magi ang'o koro aparo ni jatend piny kadwaro mondo mi onyiso weche gi olore kendo budget ng'adni kik ng'ad gi jopiny ma gidwaro mokwongo to gi ng'ad mana mekgi ma giwacho ni ne gikwongo ng'adogi to penjo mara maduong' ni omenda gi ne giwuok kanye ma omenda ne piny mano luora ahinya nikech kiwacho mano tigo marach to nitiere to kama onego beni chwale dongruok tinyiso ni pod onge nyaka choke nyaka tim kama to wach makamana no komi pek it gazette mar ang'wen kaachiel kod it gazette mano mar Daily Nation omenda mahiga ni osegore Rwanda kata jatend piny Kenya William Ruto norem keto koke koro nonyiso migepe mago mag sirkal mondo mi ondusane budget magi ketne sectors mopogore opogore kwang'iyo it gazette mano mar abich ka moko omenda makore wach ni nduso mano e budget kata kamano king'iyo kanyo nitiere allocation for communication equipment mano e kar jota Kenya no mateta nitiere omenda mathoth ahinya mano ke ng'eyo omenda mano ke piti mano mar min order Kenya omenda ma jatend Kenya William Ruto nowacho no kaachiel kod omenda mano ke jalo jatend Kenya kaachiel min order mano jatend migepe pacho kae moko gi mano omenda mano ketenge konye weche pogoro ahinya to bad migao mar tudruok gi gigo onego bed ni itiyo godo kuom tudruok iyudo ka no mar jabar ker no omenda madirom milion 817 mana tudruok total kata kwan omenda gi duto en milion 87 to iyudo ka kiduogo kar
hospitality mano mane gitiyo godo moket tenge ni milion mano keta ne weche mag gig tudruok mag apisigo mag jaod ker apisino mar Aisa koro edo ka magi mana go kende koro kwa dhi hospitality tudo mana chiel hospitality ne omenda ni nikech edo ka wachako kaka giwacho ni hospitality notiyo gi omenda madirom bilion 3 koro ginya break no down samoro be ber ka giwacho ni mai notigo marach but notigo do gi yo mane ng'ama nokawo maduong' koro piny nyiso wa notigo marach odo bin gadi lokruok nyalo bedo kata budget mong'ad to bende kineno kanyo ni omenda ma koro noketo hospitality na allocation for hospitality mano ne bilion mar lofario to kwa ng'ia PC mano mar jatend no executive office of the president kanyo biliona bilion 2 to kendo ma bode migepe mopogore opogore Raymond kwa ng'iyo gi kwa chako kod mano mar jatend piny Kenya mano kar jot mar jatend piny Kenya gine monyalo wacho ni gitiye kod fuel mar milion 300 mano omenda makore lach ahinya koro magi moko kuom omenda manoti godo e yo ma ok ne kare mane hik budget mar omenda mokalo makoro jatend piny Kenya William Ruto nyaka ne kaka ng'ado mondo koro wa live within our means kik wa hol pesa mang'eny ahinya te budget ma higa ni naneno kata e twak mar od bura mar Senate e kinde mane senators twak ewi wach mar yie mondo mi duoko sach gi piny naneno senator ma Nairobi mano migosi Edwin Sifuna ka wacho ni kata en nobuok koyudo omenda madirom 300,000 e kad mare mar fuel ma embe oduogo penjore ni to mano duto notimo godang'o kata kamano na feel ni samoro no gin honest enough nikech omenda ni kosebedo kodonjo marang'o koro kochopo mana kinde ma koro tungni nowuok ka giwuok oko apia ka giwacho ni ayudo ma ka koro ma endi mana pisi mar keta kwacho no Joyce to jo bura mamoko kachiel koda moko kuom omenda mamoko kuom jotendwa ok wang'eyo e migepe mopogore opogore manyiso ni kwadok ka yie mondo wanon budget ni madut wadhiyo kaka dhi mag counties ahinya county no ma Kisumu ido ka imiyo gi omenda kata budget madirom bilion ido ka gitimo ido mag dongruok dhie moko kuom kaka hospitality marach kod omenda mane sirkal mamalo en malo nyaka county school kecho Kenya nyisa ni atamalo 100 mar budget atamalo 2 kende madhi weche go mag dongruok modongo dhi kanyo matinde ni nyalo bedo ni weche mag mibadhi nitiere to wang'eni magi duto inyalo mana kare ka oked kod weche mag mibadhi yo makare donwa kete ma tudore koda ng'ado budget mano mar ikomenda ni wadoga ne chien e mano mar 2 mano mar nation nitiere sigana moro kanyo ng'iyo mako ahinya kalure ni nitiere rawera moro matin Franklin Ondwari lal apoya nono maberio dwe mar rigre mare no kod bero mane otim familia mare ne okawo okang' mar manyo jabero margi giwegi kendo yango ni rawera makamano ne odeye mane manokelo tho mare tena achiel kuom rowere mane olala tok ng'anyo mane rowere wuogodo oko ng'anyo mane gintiere magisundo godo sirikal mondo chop dwaro mag rowere mag Gen Z e pacho kae en gima lit ahinya nikech kata an wach momako wang'a en chak mar sigana no wach ni one young who was abducted matini magi achiel kuom dhichogo ma ne timo e kinde mag ng'anyo mosebedo kadhi malo pacho kaendi anyalo wacho ni asebedo ka wacho gini adi ma jogi pok ogo mbaka kata pok ogolo ywak gi magi mana achiel kuom mago ma adi pok onyiswa adi ma jogi osebedo ka ywak ling kapok ging'eyo ni to gin kure omiyo anyalo wacho ni gisani kaka pod wadhi nyime gi fwenyo moko kuom ringre miyudo manolal
pod wabiro yudo mang'eny nikech nitiere anyuola mang'eny ma ok nyal wuok oko mondo mi ywagi ma ute fwambo menygi. To adier ne nitiere tho mano to wanyalo yiego mokwongo, ne nitiere nek, ne nitiere meko, ne nitiere ndhicho, ne nitiere hinyruok ma jowa mang'eny oyudo. Kata sani iwacho jomotho. To adi mosehinyore kata nonro adi mosetim e osiptendegi kata mana e counties mopogore opogore kopogore gi boma Nairobi ka. Omiyo ka en ywak ni mondo mi kuong anga jogo ngimagi, jogo mohiny migi kony kowuok e sirikal ma many makelwedo kwa sirikal. Ikedo kama endi odhi yude mana Uganda. To kendo yude kosenegi tiwacho ni node. Moko bende yudo ka nigi cuts e dendgi gi moko kuom sehemu mag ringre. Koro wang'eyo ni adi motho, adi mapro ni wamanyo nyaka sani. To bende nyaka sani koro iwacho ka ni nitiere miyo moro ma koro liekore ni en ne oteke kata nobedo abducted mane chak mar higani, chak mar dweni, to kata kamano nyaka sani pok oyude. Nyaka sani koro jomoko lieko ni jogo mane oteko miyo no kata nyadendi no moyang nyinge ni Shelmith negi rwako abug rombe, ka bende iwacho ni nyalo bedo ni negi ntiere kod bunde. Kata kamano iwacho ni kaluwore kod kaka wachno nyaka sani koro iete familia mag lela to ngini mana mokum familia kaluwore ni ok ginyalo kama wacho ni nitiere nyaka moro koseteke to dhi owite piny libamba mano ma Uganda ko omiye siem ni kik iduog piny Kenya ni konyo seche moko inyata ni pachoka. It gazette mar adek Raymond mana mapiyo nitiere sigana moro kae mabendo mar jago moro kae manyalo wacho ni en osetony owuok e lakto kuom thuolo mathoth ahinya mani wacho kae ni ondike kae ni aina taped death in the year 19 mane kinde obedo kaachiel kod US. Kwang'iyo jago ni iluonge kanyo ni Pira ma en nodhi tije ge embassy kacha to mana ka hawi maber owuok abuka kama kosewuok to koka hapa ni mind na ma to mind jogo manowuok ka onge negi to mana ka Joyce sigana ni chakre higa mar 1998 ma monj makamano time embassy piny mar Amerika. Sigana ni wacho ni maloyo ji 200 notho, maloyo ji 5,000 nohinyo hinyruok. Iyudo ka ji 5,000 gi ma pod ngima nyaka osebedo ka timo twak kendo temo kwayo mondo migi kony kata gimiluongo ni compensation. Apani sigana ni kitimo to nego beni koro duoko wa chien mondo mi jok manoyudo hinyruok bende miye ratichgi, nikech moko kuom jok manohinyore ki go are higa mar 1998 kata jogo manotony manoyudo hinyruok ng'enygi iyudo ka githo to onge compensation ma piny Amerika miyogi. Magi pinje ma osebedo ka ochung' ne ratich oganda kendo gi konyo oganda e yudo ratichgi. Gin jo Kenya pok oyudo, moko osetho mawe mana nyithindgi kano gi dipo ka kalo paro nyisowa gino mano ne giloso nyaka riwruoge moro kod sirikal ma pacho kaendi paro gi kona moko kuom ne gi to be kwang'io ka Peter paro kanyo to kane osewuok kama ne embassy kanyo to be ni gino mano miyo tony en kalure ni nodhi mane embassy kanyo mar mondo miyo nona ne konyalo dhi e wuoth kalure ni visa mare ne nitiere kod ng'ikruok moro matin ne ondik visa ne ni Kenya kar mondo miyo ndik ni Kenyan nodhi kata mi otema ne neno ka chochni makamano nyalo mone wuoth to ka nochopo e dhot kacha askache moke manong'ise ni oyo mano ok nyal tamie dhi e wuoth ono kata iye koro bang' kama temo bede hawi maber tony kendo wacho ni noneno maratinga kaachiel kod kalatese ka fuye yamo ka bende ne nitiere alama kaachiel kod nyamburko mathoth mane goyo hon jomoko bende ne goyo nduru kuma koro bende ambulances ne biro doctors moko mane nitiere kata papla moko mane nitiere yamo kanya ma koro nong'eyo
kuma noae cha ema otimre kendo ka nosechopo achiel ema koro neno ka koro kanye manitiere wang' jowi ka koro imenya. Kata kamano wanyalo wacho ni Nyasaye ohere ma mathuth. Wanyalo wacho ni ma Nyasaye omiye mar mondo mi omed dak e pinyni. Adwaro dhi it gazet mano mar 6 mar gazet ni ma Daily Nation kwa dhi mana mapiyo piyo. Nyaka sani koro yangore ni nyaka ne ng'anyo mago mag kwedo paro mar chik omenda e pacho kae kaachiel kod ng'anyo mar kwedo telo mar jatend piny Kenya ochakre pacho kae mane otelne kod were mag Gen Z. Sani koro mag mbui medruok matiyo kod yore mag tudruok mag mbui obed mano Facebook, WhatsApp, X kaachiel kod TikTok. Kaluwore ni rowere mag Gen Z ne gitiyo kod yore mag tudruok mag mbui e neno kaka ginyalo chokore mondo gidhi e Paro ni Joyce en gino ma koro nego beni kata utewa mag fwambo penjo. Jatend ker no jatend piny owacho kata ker ma pacho kae no biro mo wacho ni gisani koro jogo matiyo kod lai mag mbui mopogore opogore ichako yudo nweng'o ahinya to kokadho mano mar Facebook mano wacho ni gisebedo gi tudruok kaachiel kod jogo mane matayo tudruok mag Facebook. Apani gisani onego beni kiyango medruok mag jogo matiyo gi lai mag mbui mopogore opogore nikech wacho ni Facebook no ochore malo koa atamalo 49.5 nyaka atamalo 52. WhatsApp bende no wuok malo mochopo kama ochope no ka gi X bende nyaka TikTok. Onego beni koro nyaka gi esani moko kuom singo mane bende noketne Gen Z gi ahinya to gine miwacho ni gine jogo matiyo koda laigo mag mbui kata social media mang'eny. Sama gigi tamalo gichikore to nego beni koro moko kuom singo ma bende nosingne jo Kenya ni ka gitiyo gi laigi mag mbui to ginyalo yudo ni ng'ene kedo ka ji mang'eny gi accounts gi pogoro ber ka koro sami iyango nonro mag tingruok malo mag lai mag mbui to bende nyise jo Kenya ni to gichopo kanye gi okang' mano wacho ni diket mondo mi wachak yude nweng'o kokadho kuom tiyo gi moko kuom lai mag mbui ma pacho kanye to Facebook ma nyaka gi sani moting'o moko kuom kete koket malo kaendi moting'ore malo ahinya en Facebook kowuok atamalo 49.5 nyaka 52 to mae mamoko kuom jo Kenya osebedo ka rito gi liyo ni to ichako ket lai mag yudo omenda kokadho kuom tich mar Facebook karang'o ne jo Kenya ma thoth gitiyo gi Facebook. Yes. To bende kotim mano to nyalo konyo e bugo e dino bugo mano mar nok mag tije pacho ka nikech ng'ato nyalo wacho ni katiya kod mbui e yo makare abo bedo ka yudo nweng'o. Adonwa ketenge weche makamago wadhi it gazet mano mar 8 mar gazet ni ma Daily Nation. It gazet mar 8 kanyo adonwa chak kod wach manitiere malo kanyo mano gai kata jatenda duon bura mar Wiper mano Kalonzo Musyoka e giko dira mokalo ne winjo ko nyiso jod bura mag Wiper mar mondo mi obi okwedi kata kik sir lwedo mago jod bura kata moko kuom jogo mawuok e duon bura mar ODM makoro jatend piny Kenya William Ruto ne ogwelo ne lemo mag jotend migepe to wang'eyo ni gin jomagi wang'e ni en Opiyo Wandayi, John Mbadi, Joho kaachiel kod Wycliffe Oparanya. En koro sengiso jo Wiper ni ka gibiro kinde ma ibiro bed ka igogi kogne od bura kacha kik gi sir gi lwedo kata giket gi e orindi maliet ahinya mariango ka ginyalo tiyo tije goyo makare kata oyo. Joyce jandiko mondiko sigana ni okonyiswa gimoro achiel ni to jo Wiper go gin jiadi gidhi kwedo gin jiadi jod bura mag Wiper gin jiadi gidhi kwedo gin jiadi koro ng'eni sama onyalo bedo kata achiel onyalo bedo ng'ata achiel koro kana go kwanda wuon kata research na tok ka duon bura mar ODM man gi jo od bura 80 to kod 6 kane gisewuok e riwruok mar Azimio kata ka iwacho ni gidek wuok madong kore mago te gin 35 to kana waneno kane goyo ombulu idoka kata mane jo Kenya nigo pod chik chano koro gisani ma kitimo jod bura dhi kao kata chik kowuok chegi jo ODM dhi kao Migosi Raila Amolo Odinga jo UDA dhi kao kowuok kuom ker ji ariyo gi koriwore then moluor Kalonzo Musyoka bendo nyiso jogi 35 ka mondo kwedi anyalo nyisi ni jogi dhi puodhi kata kwedo kata okwedo nikech kama gisegikeni konyiso ni mondo gi reject Raila's men to mano be is another alarm
ang'o miyo mana Raila men. En kaka achiel kuom yoro mar temo chulo kuor koso temo nyiso mbi mare gi chung' mare kotenore koda gik mosebedo kokwedo weche mag migosi Raila Amolo Odinga. But anyalo nyisi ni kayo ko nyiso ni gin jadi. But anyalo nyisi ni gitin makata gidhi gi kwed jogo. Onge lokruok moro amora. To bende makoro e okang' machielo mabo bedo kwaneno kose oyo. Nikech e kinde ma wanyalo wacho ni ne gitimo gino mane jatend dwaro. Siro sirikal kata majority to moloyo minority. Sani koro sakoro sechopo mar neno ka jod bura gibiro bedo ka goyo kogno mago jotend migepe mogwel e yo makare kaluwore kod lony maggi kosi gibo bedo ka gikalogi kalure ni koro jatend piny oseyierogi mar mondo mi gikalgi. To kapod wantiere it gazeto nogo piny kanyo bende koro neno ka mago jotend migepe mogwel gibo bedo ka giyudore kama tek kalure nyaka sani nitiere jomo opogore mosebedo ka chwalo kwayo maggi ka koro ok giyie kod jogo mogwela. Wang'eni ji 20 mane jatend piny Kenya William Ruto osegwelo mondo opong' lemo mag jotend migepe. Ibo bed kidayo dhogi kochakore chieng' tich ang'wen mano ma juma ni nyaka chieng' Jumapil kama koro gibiro bedo ka giduoko penjo matek ahinya e nyima od bura kache kinde ma koro ibo bed ka iloso komiti moro ma koro biro bedo ka dayo dhogi kapok komiti ma kamano chwalo duoko maggi e nyima od bura mondo koro jod bura duto orangane ka ginyalo tiyo kose oyo. Raymond owach kanyo ni uphill task matieni en ting mapek kachiel jopiny ogonyo ng'ong ne kinde midhi puodho moko kuom jotend migepe na penjo nikech ne nitiere chiko yie ne japiny clerk mapacho kaindi mag kuom gwelo kata public appointments aneno kaindi at least 20 petitions giteluwo chik to gima miya luoro ni gi petition to be omigi thuolo mondo mi winj petition ni to chik wacho ni to ka gisechwalo ng'ur okawo ndalo adi mondo mi winje. Yes, nitiere 20 petitions and hundreds gima moko meche mag jopiny emomiyo jandiko ni wacho ni amid public objection matini jopiny mang'eny osekwedo kotenore koda biro kani finance jopiny oketo jotend migepe sani ging'iyo to penjo achiel ni ng'ama dhi wuok apia mondo olid jogi e kwedo to ka gikwedo chik kwedo kata gikwedo ndara be mano romo koro jo od bura onego idhi kwedo gol mondo mi timo nang'o mane manitiere omiyo tok ka gisedhi wach ni hai sulu osepuodhgi koro neno kata ka nitiere ng'uono to pod ka osepuodhgi to gidhi mana tiyo. Gima temo wacho ni kama osechopeni ker mapacho kaendi teko ne nie od bura ka jogi olwar matini ne olwar ka jogi mondo mi o rubber stamp authority ne jogi predhi mana puodhi according to kaka nene. Aya kan kor ka kora ting koro nitiere lwet jod bura onego bed ni gigoyo kogno jogo manyalo tiyo ne jopiny makare ma ok deo ni koro ni majority koro we watim gino ma jatend no ka kanyo kai kode iwacho kae ni weekly for Paranya nyaka sani koro nitiere chin mibadhi moro ma miene ka iwacho ni Oparanya kwatiyo kod ranyisi ni koro timo ne noro yo makare kod meno madirom bilion 1.3 kama ne ena e county ma Kakamega mano e dwe mar 11 higa mokalo duol makedo kod mibadhi e pacho kae omiyo nomiteko mar mondo mi mano iluongo kanyo ni mwanduge mago maderom milion 28.9 mano potudore kod kinde makoro pod nukta deka mako moko ne olapo kata notigo de yo ma ok ne kare kinde ma en governor magi moko kuoma gigo ma jod buro ne ng'iyo adiera wang'eni rowere koro kata ne gisundo jatend piny Kenya mondo wuo buch jotend migepe magi nok gidwa ng'ata machin mibadhi mieno mar mondo mi otie sectors mopogore pacho ka jod bura wang'ne kik gifel jopiny kik gikala gini ni koro ni wane majority we wakali akala gitimane tich makare makata gin bende ka gibet piny
to kuma wapare maonge yuak mora mora dono piyo it gazeti mar 12 mano mar gazeti mar Daily Nation gikone to kwayo mano mar Raila Odinga mar laro koma mar jatenda kata mar bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika odiochieng' manyoro ne chwalo wang'eni tarik 8 emane chieng' mogik mar chwalo kwayo makamano odiochieng' manyoro waneno ka kwayo mar Raila kanyo koro mongirore migawo mochung' ne tudruok kod pinje Korea Sigoi makone ochwalo kwayo mag Raila bende oketo kanyo gigo ma onyalo timo kapo nono ni oloyo koma kata ene moyombo bo bedo jakoma mar riwruok mag pinje mag Afrika. It gazeti mar 12 kanyo Raymond. Joyce nyaka gie sani en ayanga ni Migosi Odinga oseyie mar dhi laro kom mano mokwongo. Koseyie to wacha kwa ng'iyo kata joma miyo mare ni pek sirkal miye pek ka kwayo ne ochiw koda jatend migawo mar weche tudruok pinje ma oko. Kichake ng'iyo wacha kwa ng'iyo ni to moko kuom jogo mopiem go gin jomage. Iyudo ka jatend migawo mar weche tudruok pinje ma oko e piny mar Tanzania oketo pek mare Migosi Odinga kadhi laro komni ineno kosetimo wuodhe mopogore opogore pinjego mag West kata pinjego mag West Africa dhi e pinyno mar Sudan nyocha waneno waseneno wuodhe mosetimo mathoth to japiny ok nigi lony ahinya kaka osebed ka itimo yiero ni en ang'o monego bed ni timo to gima wang'eyo mokwongo ni piny Kenya omiye sir dibed ni maendi achiel kuom wechego ma igonego erokamano kuom yie tiyo gi sirkal ma pacho kaendi mago moko kuom penjo ma japiny penjore nyoro nokete ayanga manyiso nang'o odhi koro gima japiny rito neno ni to kodhi to bodhi yombo to koyombo to siasa ma pacho kaendi dhi chalo nade nikech iyudo ka nitiere moko kuom weche mafuongore oko dhi to koro kodhi duogo pacho kaendi odhi nikech wach mar AU ni dhi kuom higni 6 mamano kodhi to mondo mi wachop 2027 dhi do kapod ene e tich odhi resign mondo duog pacho ka kodhi dhi mbele to kodhi to mano nyiso nang'o fuok mowe pacho kaendi dhi chalo nade nyaka sani wanyalo bana kwayo ne Raila Odinga hawe maber e kinde ma koro dhi rakore kod jowetege mane laro koma mar jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika dono dhi machinglo mantiere it gazeti mar 17 mano mar gazeti mar Daily Nation machinglo makamano kwa yude achiel kachiel kata katuna mantiere it gazeti mar 17 kanyo Raymond kwa ng'iye adwani wanene ane achiel kachiel mar mondo binya kora Mugiajwang bende onyiswa ni en korka kore oparo nang'o kata nyalo interpret machinglo makamane yo machalo nade tadiera gin gigo ma waneno kanitiere e pacho kae kwa ng'iye kae Raymond inakia ni korka kori wang'eni an korka kora paro ni ma en paundeke mano maduong' ma pacho kae Jomo Kenyatta International Airport kose nang'o nekech ineno ndege nigi malo joma osedhi kata mosetiyo gi ndego mag ndeke ineno holdings ineno gate 21B and everything gima jogi temo wacho ni ne gidhi occupy airport to nyaka gie sani waseng'eyo moko kuom midhierni ma paw ndeke ma pacho kaendi osebedo ka kadhe ahinya to tadogo mosebedo ka chwe moko kuom mag stima mosebedo ka lal mag ndeke mosebedo ka kachiel koda midhiero mang'eny koro jagoro mar Katuna temo mana nyisowa ni kata ne wadhi kanyo midhierni to nitiere pek matamre gi nono generator monego bed ni tiyo godo donje pi tayo donje pi socket chacho aneno kokethore matini kata gisani gik mang'eny ma airport wakadhe monego bed ni ing'iyo kata to bende nitiere maleng' moro makoro ne liekore ni nitiere mano kambi mano mar Adani Holdings makoro ne jomoko ne lieko ni odwaro nyiewo paw ndeke mar JKIA kata kamano ne nitiere mana investment moko mano datimo kuro kata kamano datimo investment e kumo kethore nikech kingineno gate B mano iwacho kanyo ni leaking roof kinde moko wang'eni ne nitiere kuma ne leak JKIA kono mano miyo jowuoth ne tiyo kod terminal machielo mopogore kod mano mane gitiye magi mana medo mana nyiso moko kuom ng'ekruok ni pogore pacho adwano tie gazet mar Daily Nation gazet mogika mano
ni madeli ne chiklo ne kwa ramuge juang in beni nyalo interprete ni en eyo machalo nango. It gazet mogik nyaka sani koro wang'eyo ni doho mamalo ne ochungo mano ndiko e ticha jogo mabro bedo kacho konyo e choko usuru e pacho kae mano toka ne oseliekore ni nitiere kata recruitment kata ndiko ji e tich notime ne kare kendo malingling nyaka sani koro liekore ni nitiere jogo mane oyudo D e KCSE mane gin moko kuom jogo mane odadhogi mar mondo miyo obed teacher kaka jochok usuru e pacho kae mane momiyo koro nochunga chenro makamayo ndike kae ni KRA on the spot for attempt to recruit academic failures. Matende ni academic failures okowinjore ochok usuru e pacho kae kose nango. Joyce, gimoro achiel ma temo penjore kata pacho kae ndi. Warit academic system wa nade mondo wachope rang'eny mwanyalo wacho ni ma is a failure to ma is a academic excellence manyalo enang'o mwatiyo go nikech king'iyo lai maga weche go mag somo pacho kaendi ido ka ng'ato nyalo somo kuom higni 4 e secondary ai penj motimo kuom 1 hour cha ema koro determine fitne kaka failure kata oyo. Moko kuom tije mitimo gidwaro mana lony, experience. Omiyo samora penjora ni to weche mag somo pacho kaende academic system itiyo godo nang'o mondo mi wachope level makoro wanyalo luongo ng'ato ni na failure. Omiyo poda okanya yie gi wach mar one failures ni kapok waketo moko kuom lai mag tije monego beni tiyo gi thuolo mar lony machal nade weche go mag tiegruok nyako kang machal nade nikech iwacho choko osuru en gino matinde itimo gi lony manyasani mana masin moro medio cha to receipt tango to kochopo e okang mamalo e apise mag KRA filing returns go mage mapane koro dwaro lony to moko kuom jogo manondiki nikech ido kata ka sani jogo manoyudo E jogo manoyudo D kata jogo manoyudo C minus ido kane gi ng'eny ma samora penjora ni was it a failure by design mondo mi gidhi e tiegruok nikech ido ka samoro serikal wane mondo gol gi wach moro ni wa focus e mbalariany koro gisani ok ayie gi tam moro mar failures onego ginyiso mana ni to lony mane dwaro chal nade ema ogiyudo tok ni gin failures. Haya nyaka sani wageno ni lai manyien mar somo mano mar CBC biro golo oko weche mag academic failures kalore ni kacha ichako non lony mar nyathi kapod otin seche moko biro kelo piem makare kendo nyathi biro bedo ka dongo kwenye sekta mama kendo biro bedo ka yaw mathoth mag biro mbele dono mul na mapio mokwongo mano mar the standard kai to wachope giko mar nonro mar gazeto kinyi mabu lore ni gazet mar standard gino makoro no mi record kaka jalup jatend Rigathi Gachagua sani koro nitiere e kama denya ahinya ondike kai ni tight corner kalore ranno ka nitiere jaod bura mano ma Embakasi North mano James Gakuya nyaka sani koro wacho ni weche mosebedo ka liekore ni nyalo thich oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nyaka sani koro iwacho ni seche moko inyalo kele ayanga ni okonego beni kitiyo gode mar mondo mi one kaka inyalo thir godo Gachagua liekore ni sani koro seche moko koro ibro bed ka ipedhe ayanga mondo mar neno ka ibo bet kitiche oko kata oyo to ang'e ni kinde mathoth jogo mosetem thich oko gisebedo ka gitony penjo en ni ka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua oyudore kama koro ithiche oko bro tony kose oyo an gi reservations ariyo jalup ker makine mokadho chien masani en ker mapacho kaendi magi moko dhier ni mano kade to gikone no obedo dibed ni maendi achiel kuom schemes ma jogi tiyo godo mondo mi migosi Rigathi Gachagua oyud sympathy block mare mondo gikone to koduogo to mondo mi joko nene oruma Gakuya migosi Gakuya osebedo at loggerheads gi migosi governor ma Nairobi migosi Johnson Sakaja weche go mag jatend chairman mar UDA county ma Nairobi dibeni maendi achiel kuom ikete forefront mondo mi ochul kuor ne jatend jalup ker but luoro man go ni samoro maendi nage mitime buopi mondo mi migosi Gachagua sympathy ayo consolidate block mar koso maendi achiel kuom minute kogo to jalup ker mokwong gol pacho ka
koro miyo podo ka yie gi wach nyaka chieng' ochope od bura to kotony to kodok dala to dhi bedo nang'o joka dhi neno ne oruma ni dwa goli itony koro duogi goni pole koro samoro en scheme mana mar temo draw sympathy mondo mi jatend jalup ker omed bedo gi a solid vote block kumoaye nikech iyudo ka sani nitiere maliekore ni got samoro kidek weyo ker ma pacho kaini koro samoro itiyo kode mondo sama jogo dok ire no to pod gi sharehold kako wacho gacha nyaka sani bende aneno ka gazet ma The Standard bende koro ndiko kae ni jatend piny Kenya mano William Ruto show nyaka sani koro osetemo osechako chenro mar lombo jopiny osebedo ka obago mago romo mag town halls kama koro otwa kod jopiny okawo moko kuom penjo ma jopiny nitiere godo to bende onyalo wacho ni nitiere jogo ma nyalo bedo ni moderate sessions makama kata kamano wang'eni magi mana moko kuom gigo ma jatend piny Kenya temo mar mondo mi owuoge tago maliet mar rowere mag Gen Z no sekete makoro miyo piny Kenya ne nitiere koda ng'anyo mathoth ahinya to nitiere wach moro dwa ni watiek godo nonro mar gazet makawuono mar adek kanyo nyaka sani mbele kae to ndike ni way to a man's heart has never been spaghetti wach spaghetti omiyo nitiere jomoko koro dhi e doho ka koro gidwaro ni keny owuore nyalo bedo ni ng'ama miyo makamano oketo wuon par mare gi spaghetti kinde ka kinde to seche moko spaghetti onge koda wanyalo wacho ni miyo del ok bed motegno ahinya kosenang'o ma jakanye samoro wang'e kumoaye mondi mokwongo eka wang'e gimomiyo kwedo spaghetti iwacho ni otero jaode do ni orome gi spaghetti pile ka pile iwacho ni samoro yot ne dhano ok nyami temo ng'eyo ni to ng'ani oa kanye mondo mi ang'e samoro imbo mar piny Kenya to jogo wang'e kit chiemo ma gihero emomiyo samoro ywago spaghetti ahinya iwacho ni otere ka odukwayo jang'ad bura mondo mi oyie oketh kenyno nikech spaghetti orome e ot. Wachni mogik Raymond ka watieko nonro mar gazet. Wachna mogika ipenja ka dipo jod bura okwedo mar The Standard komiwa breakdown mag moko kuom jotelo aneno UDA nigi 144 aneno PA nigi 3 Ford Kenya nigi 6 kamano nyaka kiduoge ODM Mwaluku nigi 80 to kod 6 koro ka 80 to kod 6 rewgi 144 ai Kalonzo koro wacho ni he is meant to reject Raila's man koro mai lweny ma koro game of numbers apenjo ni gin ji adiero gidhi reject Raila's man gin ji adi waseno ka ODM nigi 86 nigi 144 koro the answer is so obvious koro mi wacho ni kata wagoyo ng'ong'i tiya tijige yo makare bata wacho ni wacho jo Kenya dwaro tema ni serikal mamalo gain public trust nikech iyudo ka sani wacho ni ng'acha jamiriambo kata wach mana die to en jamiriambo koro tem matek mondo jo Kenya o bed gi yie kode nikech gima nyalo konyo piny en mana kiuso ne ji hope ma ji nyalo nyiewo koro jo Kenya dwaro mana hope that moment of hope mondo mi wadhi nyime gi bambana gi life yes otek but wadwaro ni mondo wa trust mana sirikandwa ni kwe samoro ber moingo ka wadhi e yor agoko erokamano ahinya Raymond Jowi kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi waled ne nyako Ramogi Ajwang' gazeto mana kaka isewacho nyaka sani koro ting' nitiere lwet jod bura onego bed ni gigoyo kogno mago jotelo ma owal ne pong'o lemo mag jotend migepe kalure kod lony maggi ma ok gine ni giyiengore e duond bura mane mar mondo mi jo Kenya oyud jogo ma otelo ne migepe mantiere kod lony kendo manyalo kelo lokruok e sectors kata bedo kagitelo ne nyaka Ramogi Ajwang' kanyo matupogode gi manonro mar gazeto kinyi makawuono no kanya wadwa Sharon Ong'ao oseikore yo makare mar donjo kod twak mokwongo e chenro mar Rupinyo kinyi makawuono. Sharon nyalo mana lieko no matena ni odiochieng' makawuono e twak mokwongo ang'o ma jopiny nyalo geno mar winjo e kinde motwak kod welo ma intiere godo Sharon. Joyce ong'eni kinde ka kinde e chal mar piny Kenya wajamulo weche mopogore opogore ma bende osebedo ka nitiere machiegni gi japiny jumbe mosekalo
osebedo kwaneno kwa ng'anyo osebedo katimore pachoka mano chieng' tich ariyo kanyakla kod chieng' tich ang'wen mano mar juma ka juma. Ang'eno duche ma kawuono kata mana king'iyo mbui magi oganda penji ni to ng'anyo kawuono itimo kanye. Kata kamano adiera mar wach ma kamano Joyce ni ng'anyo ma kamago gisechako bedo mang'ich. Okinyi ma kawuono aneno mana posta moro ni Occupy Woodley Stadium. Kora kene ang'o madhi timore kanyo. Kata kamano wang'e ni ng'anyo mar tipo ne juma mabiro mano chieng' tarik 8 mano mar dwe mar 8. Mamoko moiko ne nyikwa Ramogi Jwang gin mana weche osebedo katimore mabende hadhi bedo ka jogodo e thuolo Jwang iseneno kanya winjo kanyo chano ng'awo mara kelo ni twak mokwongo e chenro mar winyo Yena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani bang'e tibro bedo ka yudo twak mokwongo miyo kik idhi mabor kendi medo mana kete e Ramogi TV.